jopuonjre madwaro mondo loki e bande e bwo chenro mamoko mosebedo ka dhi nyime kanoloso e boma ma Naivasha okinyi ma kawuono. Jato Atige gol mochung'ne aguch omenda mag mbalariany Geoffrey Monari over 127,000 loan and scholarship awards. We are in the process of evaluating the appeals that have already been in the process. As at yesterday evening, over 10,000 appeals had been processed, and this shows that there are many Kenyans who are still interested to ensure that they are banded in the correct band. This is a continuous process, and our aim is to ensure that we place Kenyans in the correct band that they are supposed to be in. We will continuously update and ensure that we do this. What I would want to let the students know is that they should not give up hope. The universities have been very cooperative. All the students who were expected to report, or the universities that have opened, no student has been turned away. Jokanyo e komiti mar aguch omenda mar CDF kwayo jo-Kenya mondo rit aguluno ma lweny osebedo ka goyo ni mar aguluno chwalo dongruok makare e kor gwenge. Kotelnegi kod jakom margi Musa Sirma, ma en jaod bura ma Eldama Ravine, giwacho ni aguluno osekonyo jopuonjre modhuro e chulo omenda mag somo kanyakla kod bero skunde kokalo e bero klese. Jaod bura ma Dagoretti North Beatrice Elachi okwayo jonyuol mondo okony TCDF ka gitimo chudo margi e saa mowinjore mondo mi jopuonjre odhi mbele kod sombgi ma ok oriembgi e sikul. Hawa watu wote wako hapa kwa sababu ya kazi nzuri ya wote. Kupata mtu anasema kwamba CDF should go, hajui ni nani anajaribu kuharibia maisha. CDF ndio pesa ya mwananchi wa kawaida. Nimeona hapa kuna mtoto wetu anafanya medicine thanks to CDF. Watoto wa form 4 nikaona nijaribu sana nisaidie wazazi watoto wakae shuleni wasikuje sana nyumbani. Lakini mimi nataka niombe wazazi, si ati nikitoa hivi na wewe uende ukae nyumbani, enda utafute kidogo uende umalizie mtoto asikuje nyumbani. Haina maana mimi nifanye na wewe ufanye mtoto arudi nyumbani. Tuko pamoja? Kwa hivyo nyinyi ndio mara ya kwanza Kenya mzima kwamba tumekumbuka mzuri wakati wa mtihani. Tuko hapa kuhakikisha kwamba kazi ambayo inafanywa katika constituencies inafanyika vizuri, kwa maana sisi ni wasimamizi. Mheshimiwa Beatrice ni memba wa kamati ambaye mimi ni mwenyekiti, na nataka niseme yeye anafanya kazi nzuri. Jopuonje kaunti ma Siaya olando ni gibiro riwore gi jowetegi e ng'anyo mar jopuonj michano bagi chakre chieng' wuok tich ma juma mabiro. Kotelnegi kod jotend riwruoge mag jopuonj mantiere sub kaunti ma Bondo gi Rarieda, jopuonjgo wacho ni gibiro chung' gi jowetegi mantiere riwruok mar Knut gi Kuppet manosingo madhi e ng'anyo bang' twak margi gi piny owacho gore e Luanda. Jopuonjgo osingo ni gibiro mana dok e skul ka ogirimiti mane odonjie e kindgi gi piny owacho ochop kare. Dwaro mamoko moriwo ndiko jopuonj mosebedo ka tiegore kendo ndikgi e yo mongirore. Ka motelo ne mano, twak e kind riwruok mar jopuonj kod Knut gi Kuppet kaachiel gi duol mandiko jopuonj e TSC noseluar e Luanda. Wan chieng' mowacho no kata ka wachi mana kiny to mane wadhi e school to kapok owachi we nyithindo be dala mondo riti nyaka biluongu. Otherwise akwayo jonyuol kod jopuonj ma Bondo kakwa nyowa saweyo ni on Monday, that is wuok tich tarik 26 saa 1 e wang'e wan e office Knut, then wachako wuoth achiel e town ma Bondo, to pod akwayo mani sirikal omany pesa omiwa. Wan gi weche 6 madongo mwaketo piny momiyo ofiswa mar Knut malo noluongo Migomo. Wawacho ni wachung' kodgi kendo kwangikni kendo wakonigi ni gigo machiemo kata dakika achiel. Kapok weche 6 madongo gi to Migomo dhi mbele kaka nochani. Pesa mar thieth ne okaw kuomwa, pesa mar thieth ma dwe ka dwe
ni koro ketwa kanyakla mondo thiedhwa kanyakla. En wich kuot ni ting'o nyathini gi chiegi kichopo kucha tikoro ni ok nyal thiedhi nikech ang'owa ni sirikal ok okelo pesa e osiptal mitiyeno. Mogik to wawacho niya, nyithiwa magin puonje JSS mong'ere ni junior nyaka koro lokgi e tich mong'irore. Migawo mar thieth ogolo siem ewi tiyo gi yedhe manego kute e puothe ka yangore ni moko kuom yedhego ok ber gi ngima dhano. E romo kod jokanyo, migawono oyango ni gigolo siem ni tok timo nonro e kauntis mag Nakuru, Nyandarua, Kajiado gi Taita Taveta. Yedhego iyango ni tiyo godo ahinya e pur mar sukuma, otungu kod nyanya. Jopur ojiw mondo ti kod yedhe mopuodhi e puothegi. The study we are launching today was meticulously conducted to assess the levels of pesticide residues in these vital crops, focusing on both the immediate and long-term effect on public health and the environment. The findings of this report will not only inform policy but also guide our farmers on best practices for pesticide use, ensuring that they can continue to produce high-quality, safe food while protecting the health of our citizens. Jatend migawo mar apaya Davis Chirchir kod nyawadgi mar lope Alice Wahome olimo kaunti ma Lamu kawuono. Jotelogo timo limbe kendo rango chenro mopogore mag dongruok mag sirikal moting'o paw ndeke ma Lamu, kama Chirchir osingo mar loso apaya mar ndeke makanyo mondo ji weche mag wuoth. Limbe jotelogo timore motelo ne ma jatend piny mabiro timo limbe machiegni kono. Hapa wamefungua special economic zone. They are still going through the registration process. Itakuwa 5,000 acres. But we'll work through PPP, private public partnership, ili kwamba we bring investors on a framework under the PPP Act where we look at return on equity, the debt equity ratio. We make sure that they benefit and we benefit, a win-win framework. Lengo langu ni kuhakikisha kuwa waweke hizi viwanda ili watu wetu wapate kazi. Tulitembelea ile special economic zone, tumetenga pamoja na shirika la LAPSSET ekari 5,000 za kuweka special economic zone. Kwa hivyo ardhi tunayo. Nilikuja kwa hii safari kwa sababu nilikuwa nimepewa ruhusa na barua ya kuni-invite hapa na Waziri Chichir kwa ziara ya rais, kwa sababu ya wale mawaziri wako na uhusiano na kazi ya LAPSSET walikuwa wamepewa hiyo invitation, walikuwa wamealikwa kukua kwa hiyo safari ya rais, lakini nikaunganisha hiyo safari na kutembelea ofisi yetu ya hapa ya kaunti jimbo la Lamu ya ardhi, ndio nijue vile kazi inafanyika. Piny Kenya osingo mar keto lai makare mar tieko ng'ikruok mag ohala e tong' mare kod pinje mamoko kaka yorno mar jiwo ohala e kind pinje mag Afrika ma ugwe. Magi noyangi gi jatend migawo manyien e pinje mag Afrika ma ugwe Beatrice Askul, manowacho ni ng'ikruok mag chenro e tong' osekelo hinga modhuro ne sudo chenro mag mwandu e kind pinjego. Owacho magi e kinde yango piem mar ndigni manochakore e piny Rwanda kakalo e piny Kenya, kendo piem margi dhi nyaka e piny Uganda kaka yorno mar uso ajenda mag kwe, limbe kaachiel kod chiemo makare kind pinje. The country within the member states are able to move from border to border, marketing their skills. We've always had like Kenyans are training within the member states universities, colleges. So that movement of getting skills comfortably within the borders is what we encourage. It will finally get a Kenyan, for example, finish university from Makerere, for instance, Uganda, and then he gets employed there. So we are opening this border so that people can freely move in terms of educating themselves. They can also access markets within those various member states. The Great African Cycling Safari, now in its 7th edition, is themed furthering campaigns to promote food security, peace, and climate mitigation. This event aims to bring the EAC integration agenda closer to its citizens by highlighting regional and community challenges
while showcasing the opportunities the EAC offers. We are pushing for peace. We want to see peace. There is a lot happening that we cannot even talk about. But we feel we need to push for peace. We need to call. It's all our responsibility. This is a policy framework that actually it is of the kind that has made the EAC to be seen as the most progressive regional community actually on the world. Oganda maromo 400 moriwo mine kod chuo oyudo sir mar tiegruok e riembo nyamburko kokalo kuom aguch omenda mar NGCDF ma Kisumu Central, chenro manotelie gi jaod bura makono Joshua Orun. Chenrono madhi muonyo omenda maromo $8 geto mar konyo oganda maromo 200 chop higa mar 2027 kaka yorno maloso negi thuolo mag tije kod yudo lony madwarore e riembo nyamburko. Bende oyango ni magi gin achiel kuom dongruoge ma apisi mar NGCDF ma Kisumu Central timo kaka yorno mar konyo jopiny, ka bende odwa neno ni oger sikunde piny owacho mar nyiri e sub-county no mondo mer kwan mar sikunde ma jok manyiri nyalo some kowuok 14 kadhi mbele. Wasapuodho kendo wayiero mabiro dhi timo driving kata dhi puonjore riembo mtoka, riembo pikipiki, riembo tuk-tuk e jogo ma wan go kaka wuono. Wan gi ji mosapuodhi ji ma ok tin ne 400 madhi timo gini. Watimo ma nikech wang'eyo ni tich seche moko yudo tek, to ka in gi certificate kata ka in gi driving license mari to mi tich mayot mar yudo tich mar driving. Omiyo maa en achiel kuom gigo mane wachiko jo Kisumu Central. Gima watimo ni nyo wakete e Ghana 8 million. E weche mag tuke ni Banglo midila mar gol di e piem mag